Haleluya! Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom miwa thuolo makende. Odiechieng' maber ma Nyasaye oseyawonwa piny kendo oseritowa maber. Janeno mara adwoko erokamano kuom Nyasaye nikech Nyasaye oseriti kendo ochako oromo juma machielo. Arwaki e chenro marwa ma kawuono mar wach Nyasaye mar injili nikech ang'eyo ni Muma wacho ni injili en teko mar Nyasaye makelo warruok. Koro adwaro ni mondo adhi kodi e wach Nyasaye, to kapok wachako wach Nyasaye, adwaro ni mondo ayangra ni an Pastor Sam Boy, ayalo wach Nyasaye e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Entie e Kenya mangima kanisano, to an to antie kamoro ni Kangundo Road Nairobi, kamoro ni Njiru. Kineno Ola petrol station kata Ola Energy Njiru kanyo, toke kanyo mantie gi kanisa kama walame Nyasaye Jumapil ka Jumapil. Chakre saa adek kibiro kanyo tibiro yudo ka wasechako wach Nyasaye, miyo warwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil, ibi mondo walam Nyasaye, wapak Jawar. Adwa ni mondo walam Nyasaye mondo wasom wachne. Jehova Nyasaye mangima, erokamano mathoth mwadwokoni seche machalo kamagi. Berni osiko manyaka chieng'. Nyasaye ma ok riambi, Nyasaye mawacho adieri, Nyasaye mantie kendo Nyasaye matiyo. Sechegi pod itiyo Nyasach kwe. In Nyasaye ma ok nindi, Nyasaye maneno gimoro amora kendo ong'eyo gimoro amora. Alamo ne janeno mara, alamo ne Lolwe TV nyaka jok matiyo Lolwe TV te. Alamo Nyasaye kaduokoni erokamano nikech berni mosiko manyaka chieng'. Iseritowa maber, irito joneno maga, irito nyaka jo Lolwe TV, jok matiyo Lolwe TV, kendo duong'ni Nyasaye omed bedo kodgi ndalo duto. Tiponi mondo oumgi Nyasach kwe, berni mondo osik e kit ngimagi. Amiyi duong' kendo apako nyingino maler e nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen kamoro amora ma intie. Adhi somo e buk mar Mariko auchiel matindo achiel nyaka abich. Muma wacho kama: Eka noa kuro mochopo thurgi, jopuonjrene nodhi kode. Kane chieng' Sabato ochopo, nochako puonjo e sunagogi. To ji mang'eny ka nowinjo, nowuoro ka giwacho niya, Jali oyudo wechegi kanye? En rieko manadi momi jali? Tije madongo ma kamagi timore nade gi lwete? Jali ok japecho cha ma wuod Mariam koso? Ok en omin Jakobo gi Jose gi Juda gi Simon? Kendo nyiminene ok ni kodwa ka koso? To ne gisin kode. Yesu nowachonigi niya, Janabi ok bed maonge duong' mak mana e pinygi owuon, kendo kuom jowetene kendo e ode. To kanyo ne ok onyal tiyo tich moro maduong', mak mana ni noketo lwete kuom ji matuo manok mochangogi. Wach mar Nyasaye wuoyo kawacho ni chieng' moro achiel Yesu noa kuma ne nitie modok thurgi dala pacho. To ka nodok thurgi, to Muma wacho ni ka chieng' Sabato nochopo, nodhi e sunagogi mondo mi opuonj ji wach mar Nyasaye. To dhano ka nochiko itgi kendo obet mos mondo mi giwinj gik mane Yesu puonjo, to ne gium gik mane Yesu wacho, ma gichako penjore kendgi giwegi ni to ng'atni, jali, to oa kure? Jali, to gik mopuonjogi ong'eyogi kanye? Jali, teko maneno ka en go nikech weche mowachogo nigi teko, ogolo kure? Jali, donge en japecho cha? Jali, donge en fundi cha? Jali donge en jalos kombe cha? Jali donge en molosonwa kitendini kacha? Jali to gigi owuogo kanye? Donge en wuod Mariam? Jali donge wetene wang'eyo ka? Wang'eyo Jose, wang'eyo Jakobo, wang'eyo wetene te. Jali to kare en donge wang'eyo nyaka nyiminene? Jali donge wang'eyo dalagi? Jali tekoni ogolo kanye? Muma wacho niya, ne giwacho niya, ni to, to, To ne ok giyie kode gik mane giwachogi, nikech en ng'at mane ging'eyo, monyuol e dalano, monyuol e gweng'no, monyuol e pinyno. Jogi te ong'eye, kane nyuole ne ging'eye. Nitie nyaka mbesene mong'eye, nitie nyaka jok madongo ne moluwo bang'gi mong'eye, nitie mine mong'eye mawuotho kod min-gi, nitie jodongo mong'eye ma mbese wuon-gi, nitie ji mang'eny mane ong'eye e kor gweng'. To ne giwacho ni ng'ani wang'eye. Gik mowachogi to wakia kuma ogole. To mana nikech Yesu kane ochako tich mare mar lando wach maber mar pinyruodh polo, to Mariko 5 wacho ni kane owuok kuma nodhiye chieng' moro, mane oidho yie, kane olor piny cha to olor kama ni Gerasi. Kane ochopo Gerasi to kane olor kama, to ng'ato oromo kode. Ng'at moro mane osebedo higni mathoth ka wuotho awuotha dang'ni adang'a e kor piny, odak mana kuonde miike joma otho, to odak mana ewi gode, to en ng'at mang'alore mana gi kite, ng'at ma wuoyo mago mana nduru, oywak aywaka kowuotho kende. To ng'atni ne entie kod jochiende mane oloke raura, oloke janeko, oloke ng'at ma ok kata dhano. To kane oneno Yesu, to oringo mogo choke piny e nyim Yesu. Mopenje ni to Yesu wuod Daudi, ang'o midwaro kuoma? En ang'o midwaro kuoma? Kare jochiende mong'eyo nyaka Yesu. Jochiende ma sano ji ong'eyo nying Yesu. Jochiende maketho yore mag ji ong'eyo nying Yesu. Jochiende maketho ngima mag ji ong'eyo nying Yesu. Nochako penjo Yesu ni to wuod Daudi, ang'o midwaro kuoma? Mwacho ni Yesu nochango ng'ano gi kanyo. Jochiende noringo kuome modonjo ei nguruwe, modhi otho ei nam. Mwacho ni nokoni Yesu ni ka koro eh, koro aneno ka ngima, along'o kendo an sawa, aneno mondo aluwi. Yesu nokone kik iluwa. Dog thuru mondo idhi inyis ne jodalau. Ikonegi gik maber ma Ruoth osetimo e kit ngimani. To nodhi kolando wachni. Kamoro amora mane okale nolando wachni. Odhi nyaka Dekapolis kolando wachni. Okalo e mier madongo gi matindo kolando wachni. Kowacho gima Yesu osetimo ne kit ngimane. Muma wacho ni Yesu kane kanyo, ochako romo kod Jairo, jatelo maduong'. Jaduong' mar kanisa. Jatelo maduong' mar jolweny be. Muma wacho ni kane oromo kode to Jairo kore ni ruoth nyara matin osetho, nyara matin tuo ochiegni tho. Yesu okone ni bed mana gi yie. To kapod giwuoyo kod Yesu, to jotich nodonjo okone ni we chando japuonj nikech nyari osetho. Weri kod japuonj. To Yesu nong'iyo jogo mokonegi, okone Jairo ni bed mana gi yie. Bed mana gi yie. Ni kare gino nyalo nyalore, bed mana gi yie. Yesu nodhi ka Jairo. Oyudo nyathi kosetho adier kendo ji ywak go nduru. To ka jogo nonene to wachonegi niya, nyathino ok otho, nyathino nindo. To jogo nonyiere malich, ma ji go nyiero magore mana piny. To dhogo moko ni kare joma ne ywak ka nyathi otho kendo chako nyiero, bende gin adier gi joma ywak. Koso jogo ne nyiero e dala Jairo. Yesu okawo gi mogolo gi oko riembo gi te. Okonegi ni wuoguru oko ka. Nikech ginyiero ang'o to a giywak. To Yesu okonegi nyathino ok otho onindo. To kawo min nyathi to kawo wuon nyathi to kawo jok mane en go to odhigo kuma nyathi opielie. To koro ni talitha kumi. Talitha kumi. Matiende ni nyako a malo. Nyathi ma nyako noyawo wang'e moneno mochung' mochako bedo piny mobedo mangima. Yesu kane a kanyo to ji noluwe godo maduong'. Kae to kama nojoluweno, dhako moro kendo ma Yesu obedo ka chwer higni 12. Owacho ni ng'atni ang'e ni otimo honni. Aseneno honni mosetimo. Aseneno ji mosechango. Aseneno nyaka joma osechiero. Aseneno nyaka teko motiyogo. Kawuono an bende adwaro ni mondo ng'atni an be oloke kit ngimana. Kawuono higni 12 dhi rumo kendo adhi neno ber e kit ngimana. Miyo ng'ane kanyalo kata mulo kata riak law nange kende. Riak riak naw lawe kende kanyalo mulo. Tang'e nadhi chango. Ne obedo kod yie ni kata mana nanga Yesu kende momulo riake to odhi bedo kod chang. Kane omulo jawar, noyudo changne kanyo kanyo. Mano wuod Nyasaye mawuoyo kuome. Mago gik mane otimo madongo. To Muma wacho ni kane oa kanyo, mochako odok thurgi kuma nonyuole. Ka chopo chieng' Sabato to odhi e kanisa, odhi e sinagogi, to chako puonjo wach Nyasaye, wach mangima, wach makelo konyruok, wach makelo gonyruok, wach makelo ngima, wach makelo chang, wach makelo gweth e kit ngima ng'ato, wach makelo geno. Ochako puonjo jogi. Muma wacho ni jogi nochako penjore kendo giwegi ni to ma donge en wuod ng'ane cha? Ma donge wuod Maria mwang'eyo cha? To wechegi jali ogolo kure? Matiende kare dhano nyalo neni mana kaka, kaka nyathi ng'ane. Dhako nyalo winje, dhano nyalo neni mana kaka wuod Onyango. Dhano nyalo neni mana kaka wuod Yunia. Dhano nyalo neni to ok ginyal neno gima Nyasaye osetimo e kit ngimani. Nyasaye nyalo loko kit ngimani ma dhano neni anena kaka ne gineni cha to gikia kar Nyasaye osetimo duong' moro e kit ngimani. Nyasaye oseloko kit ngimani e yo mabor. Nyasaye nyalo timo maber ni ng'ato. Kamoro amora ma intieno, kama ineno ni koro in ena dhano adhana no, kinyalo yudo Nyasaye ni mimake, kinyalo yudo Yesu wuod Nyasaye no mimake, to ngimani onyalo loko. Ma ji nyalo penjo kata e kor gweng' to bado ne ng'ane ka ng'ane, to nitie oler alera. To ng'ane matuo neno mabiro makalo kogeche e kor gweng' kani, odonjo e din mane? Ko kare Illuminati no bi onge. Kuma itime misango ni sechego bi onge. In Yesu kende ming'eyo. Yesu kende momako badi. To Yesu no nyalo miyo madongo timre kit ngimani. Yesu no nyalo miyo madongo timre kit e, e dalau. Yesu no nyalo miyo madongo timre ma ji go mbaka. Ma ji penjore ni to ma bende en. Ma be ng'ane nyar ng'ane cha mane wang'eyo cha. Mane wuotho awuotha e kor gweng' ka ma onge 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 gi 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 gimoro amora cha. Onge nyime ka chien onge gimoro amora. En dhano adhana cha. Ma be en adieri. Nikech Nyasaye osetimo maber e kit ngimani. Nyasaye osetimo maduong' e kit ngimani. Muma wacho niya, owacho niya matindo 4 Mariko 6 wacho niya, Yesu nowachonegi niya, janabi ok bed maonge duong' mak mana e pinygi owuon, kendo kuom jowetene kendo e ode. Matiende ni kar ogandani ok nyal neno ber mari ma Nyasaye otimo e kit ngimani. Oweteni nyalo kedo kodi, ok ginyalo gimoro ma Nyasaye osetimo e kit ngimani. Nyasaye nyalo ting'i malo ma mi ji luongi nying te. Ni ng'ani to kare tinde en ng'ama nade? Kaka wanene ni yande gigo ok timre e kit ngimane e kit ngimane kata e dalagi ka. To sani ineno ka gik moko oselokre. Natiende ng'ani kare nitie kaka otimo. To kare mana Nyasaye. Kare mana Nyasaye. Gik moko duto ma ji wacho ni timorego, ni ka ng'ato odag maber. Jogo to golo tekono kanye? Gin gik mabiro rumo. To kolokre mochre gi ng'ato, to olokre gimoro nono. Pok uneno mier molor mane dhi maber kendo timo maber kendo ne ji oluoro. Ma kiluongo ni ka ng'ane ka ng'ane to ng'ato ang'ata chiko ite to ineno kochung' wacho ni ei in bi ing'e ng'ano kara adieri. Joma ne lich mokalo sani be tinenogi. Kane gin jok mane onge Nyasaye, sani girumo. To jok mane mier mane nitie Nyasaye, kata ne gin mier matindo, to ne gimako Nyasaye, sani gin e mier mineno e piny ka, gin e mier mineno e gwenge, gin e mier mineno. Nikech Nyasaye nodonjo e dalano mokoni ka ok awuogie, adwa timo maber e kit dalani, to adwa ting'o dalani malo. Nyasaye odonjo e kit ngima ng'ato mowacho ni ng'ani adwa ting'e malo nikech ohera kendo wuotho koda. Onge gima ok nyal lokore ka ng'ato omako Nyasaye. Emomiyo koni kawuono ni Nyasaye nokimaki motegno kidak kode e kit ngimani. To sama idok kata dalau, Dhano nyalo chako wuoyo kuomi ma wach ni okawo ma ok en. Jomoko biro wacho ni sungori, to kare ok isungri nikech Nyasaye wuotho kodi e kit ngimani. Bende ing'e ni nitie jochiende moko ma ka ng'ato oseyudo Nyasaye to nyaka gidhi. To sama gisedhi to ng'ato yudo lokruok e kit ngimane. Mama chakre iwuok kuom higni 12, jochiende noromo ni ok inyal bedo gi nyathi. Jochiende noromo ni ok inyal gamo remo moting' ich monyuol. To chieng' mane higni 12 orumo, mane jachien okete e kit ngimane, Yesu nyalo deko, onyalo biro e sama ok ipar. Higni 12 ok en higa matin. Kae ng'ato chwer to pok otho. Matiende ni bende gima ikaleno momiyo Nyasaye pod okedi nyaka sani, pok itho pod ingima. Nyasaye dwaro mondo duong' mare kaachiel kod tekone obed e kit ngimani. Takoni kawuono ni kibiro yieno nyalo, kibiro yieno gik moko nyalo lokore e kit ngimani, to sama owuoye ni Nyasaye no biro loko kit gik moko e ngimani, tibiro neno duong' mar Nyasaye kaachiel kod ber mare e kit ngimani. Akoni ni onge matek manyalo tamo Nyasaye no. In mari nosebedo higni adi? Isebedo ka in kod chandruok no higni maromo nade? Isebedo ka tuono sandi kuom higni maromo nade? Misechako imiye nyaka nengi ni ma to koro tuona. Osetedo kosandi higni marom nade? Dagi kele ne Yesu wuod Nyasaye. Dagi kele ne Yesu. Mondo mi dhi be ji ogoye mbaka kuom ngimani ni mama ni to yande dhi tho. To nyaka ochak lamo Nyasaye ni waneno ka sani koro ngimane tie kit ngimane. Waneno ka koro ngima onyalo dhi yorene, onyalo dhi ohande, onyalo dhi e wuodhege, onyalo dhi e puothe, onyalo timo gigene owuon ma ok odewo ng'ato. Nikech Nyasaye oseloko kit ngimane. En ang'o mikoro isekale matek in mineno kobaro ngimani ndasino? En ang'o? Nitie jok mosekale matek. To kane giromo kod Yesu ja Nazareth, wuod Nyasaye mangima, japuonj wuod Galili, weche nolokore, ma ngimagi nolokore, molka okogo about turn, ma ngimagi ochako lokre ma ji ochako wuoye, mogoye mbaka mokoni ooyo, kacha to gima waneno waneno mana hono, kata gima wanene en gima galagala, kata gima wanene en gima oingo teko dhano, kata gima wanene en gima olokore mayore yore, kata gima wanene en mana Nyasaye kende mantie kacha. In ok dihere mondo imi kit ngimani ine Nyasaye no mibed janeno ma ji bende timie neno ni kare Nyasaye otimoni maber, Nyasaye kare nyalo nyalo. Ang'eyo ni nitiere gik mathago ji. Nitie kata mier ma kata nyathi ok nyal dhi e skul. Nikech jachien oramo ni nyathi ok nyal somo. Nitie mier ma kata dhako ok nyal riwore kod chwore. To gidak e dala achiel kendo ginindo e kitanda achiel. To ok ginyal riwore gi chwore nikech jachien oramo ni ok timre. Ok nyal nyalore. Mano to en keny manade? Teno kuni kaw ni kare nyalore kuom Yesu ja Nazareth. Maneno ni tekno nyalore kuome. Mineno ni ok ok nyalre no. Isetemo gi yore te, isewuotho kuom jorieko te. Isegondo piny kimanyo gima ber mondo mi iyudi tiweyogi mana kuom Yesu ka. Okoni kane ochopo kacha dalagi gweng'gi kacha To dhano mang'eny nokoyie kuome. To Muma wacho niya, Matindo 5, ni kanyo ne ok onyal tiyo tich moro maduong' mak mana ni noketo lwete kuom joma tuo manok mochangogi. Muma wacho niya, ni noketo lwete kuom ji matuo manok. Nikech ang'o? Nikech ng'eny ji nokawe ni en mana Yesu wuod Josef kod Mariam. Ne ok ging'eyo ni kare en wuod Nyasaye manyalo timo honni madongo. Mowacho ni janabi ok mi luor e pinygi. Kuma odhiye ma oko, kuma odhiye oko ma walande wach Nyasaye ema ji omiye luor. Nikech jothurgi ong'iyo kode, jothurgi ong'eye, jothurgi wacho ni ma donge man jakwalo ga tong ji e kor gweng' cha. Tinde obiro kano yalo wach Nyasaye, Nyasaye noware. Ma donge ma nyande madho njaga e kor gweng' kacha. Tinde ochako oduogo ka kendo Nyasaye oware. Ging'eyi nyaka history mari. Ging'eyi nyaka nonro mari. Ging'eyo nyaka kwaru, ging'eyo nyaka dau, ging'eyo nyaka lowo mane olaroga, mane kwaro olaroga gi ji, ging'eyo. To giwacho ni ma wuod ng'ane nyakwar ng'ane, onge gima ber manyalo kuome. Ma okawo kodhi cha, onge gima ber manyalo a kuome. Miyo ne ok ging'eyo ni Yesu kare wuod Nyasaye. Miyo chang manokelo, manoting'o, manobirogo, ji manok manoyude. Ng'eny ji nok oyude. To ne gituo. To ne gintie kod chandruok. To nitie kod shida madongo. To ne ok ginyal yudo lokruok. Nikech ne ging'iyo kod Yesu. Ne ging'eye ni wuod dalagi, wuod gweng'ni, mana ma wuon-gi en japa gik moko, kapenta. Ne ok ging'eye ka ng'at manyalo kelo gimoro maber. Ne ok ging'eye ka ng'at moro manyalo kelo lokruok. Ne ok ging'eye ka ng'at moro manyalo kelo geno. Miyo chieng' moro kane owuotho, to kane owuotho to ne gi ne Filipo odhi mokone Nathaniel ni "Aw, kawuono ayudo Mesia ma muma wuoyo koro mano kor cha ni to an mana Nazareth to penje ni to gima ber be niyo Nazareth adieri nikech en piny mosecha en kama ji ojwang'o en kama ji ok onge geno onge gimoro maber manyalo wuokie to kanyo ma Nyasaye nodhi mokawe gima ber mogole kendo mowuokie mokonyo piny mangima Bende ing'e ni dala mochano ema Nyasaye nyalo wuothe, ema Nyasaye nyalo kele gima ber. Bende ing'e ni ng'at mochano ema Nyasaye nyalo ting'o malo, to ber nyalo nenre e kit ngimane. Bende ing'e ni ng'ama ochano ema Nyasaye neno, ema Nyasaye nyalo wuothogo. Chieng' moro achiel ka idwaro wuotho, idwaro ruoth e piny Israel, to Muma wacho Nyasaye nokone Samuel janabi mare ni dhi e dala mar Jesse, dhi ka Jesse, kanyo maseyiero achiel kuom yawuote mabiro bedo ruoth e piny Israel. Samuel nowinjo dwond Nyasaye mochako wuoth achiel kachiel modhi ka Jesse. To kane odhi kacha, Jesse owuon ne ok ong'eyo ni to Nyasaye nyalo yiero wuode moro achiel. Okelogi te, to Nyasaye ne ok oneno kata achiel. Kare mar ichayo cha, mane wacho mana jakwa dhok cha, jakwa diek cha, jakwa ngamia cha, jakwa rombe cha, mawuotho mana e thim gi dho lew gi dhogi gi chiaye cha, mawuotho mana e kor piny gi jamni cha. Kare ma Nyasaye noseyiero. Te dalagi no onge ng'ama ogene. Onge ng'ama nong'eye ni onyalo bedo ruoth. Wuon-gi ne ok ong'eyo ni onyalo bedo ruoth. Min-gi ne ok ong'eyo ni onyalo bedo ruoth. Mbese ne ok ong'eyo ni onyalo bedo ruoth. Owete ne ok ong'eyo ni onyalo bedo ruoth. Jogweng'gi ne ok ong'eyo ni onyalo bedo ruoth. Jopinygi ne ok ong'eyo ni onyalo bedo ruoth. To Nyasaye noseyiere. Kane obiro, Nyasaye nokone Samuel ni mane en. Ol mo e wiye nikech en ema aseyiere. Adwa koni janeno mara ni bende Nyasaye nyalo yieri kama osejwang'ie. Nyasaye nyalo manyi kama ji oseweyi. Nyasaye nyalo goli kama ji ok parie. Ma in osewiti oko. Ma kata gik moko otimore e dalau to in ok nyisi. In onge ng'ama koni kata ng'ama goni simu. Ninge ni dau nyocha otho. Ooyo. Onge ng'ama goni kata simu. In iwinjo awinja ni dau kare nosetho moiki. Onge ng'ama pari. Onge nikech gisejwang'i ma giseweyi. Kati, keti, oseng'ad oko. Mosekoni en oketi achiel kuomgi. Onge namba e kind jogo. Ok en nyathi minyalo geno. Ok en ng'ama inyalo geno. To moro kare ok ogeni mana nikech lweti ni nono. To moro kare ok ogeni mana nikech chandruok ma in go. To moro kare ok ogeni mana nikech isetimo minyalo to tamore. Adwa koni ni sama iywak wuod Nyasaye, manyie Yesu no kawuono. To sama imake miwuotho kode maber, misiko kuome, sama imake mimake motegno, to Yesu no biro loko kit ngimani. Yesu no biro loko nyaka pachi. Yesu no biro loko nyaka ji, pach ji kuomi, ma ji biro chako geno kuomi. Ji biro chako luongi gi nyingi ma ging'eyo. Ji biro luongi kendo ji biro paki, kendo ji biro pari sa ka sa. Kapok ji obedo piny, to gibiro wacho ni ng'ane ni kure. Ok waber piny nyaka ng'ane chop ka. Ok waber piny nyaka wayud od ng'ane. Ok waber piny nyaka wayud simu mar ng'ane. Ok waber piny nyaka gone ng'ane simu. Nikech koro Nyasaye oseting'i malo, omiyo koro dhano nyalo geni, dhano nyalo pari. Bende ing'e ni in ema inyalo bedo geno e kit ngima jogeu. Inyalo bedo geno e dalau. Inyalo bedo siro e dalau. Inyalo bedo siro e gweng'. Inyalo bedo siro ei oganda. Inyalo bedo siro kata kuom osiepegi. Inyalo bedo siro kata kuom wedeni. Ma ka gimoro nitie weche moko moko matek to in ema ikwongo ringo kuomi mondi. Ka ji dwaro mondo mi ing'adnegi paro, ikonegi gima onego otim, gi gima nyalo dhi mbele maber. Nikech Nyasaye no osepari e seche mowinjore. Nyasaye no oseramo ni nyaka ibed gino gima in modwaro mondo ibedi. Janeno mar en ang'o mineno ni tek ma ok nyal timore? En ang'o mineno ni ok nyalore? En manyo pesa koso pesa olal? Lweti ni nono, ineno ka gima koro ji ochayi. Bende gin Nyasaye nyalo duoko pesa e lweti nyadi mia? Owacho ni en ochiwo nyadi mia. Be ing'e ni onyalo duogo ni nyadi mia kimake maber? Chandruok mineno ni kalego, bende ing'e ni kale mana nikech pok iromo kod Yesu Wuod Nyasaye. To sama nirom kode, bende ing'e ni gik moko dhi yengni malal nono. Tidong' kiwuotho kod Yesu Wuod Nyasaye. Apako nying Yesu ma jaler. Apako Wuod Nyasaye, japuonj maduong'. Yesu Wuod Nyasaye miluongo ni Mesia, mano biro waro piny ka piny olewo. Mano biro waro dhano ka dhano olewo kendo dhano kwamo. Bende ing'e ni nyalo bedo ni ikwamo kamoro, ikwamo kama kata kenyni ok sudi. Iwuotho kiparori apara ni to kara ang'o matimore gi wuon parwa. Iwuotho kiparori apara ni to kara ang'o matimore gi jaodani. Jochiende mag neko, jochiende mag paro maricho, jochiende mag chode, jochiende mag miriambo, jochiende mag hobo wach, jochiende mag kuoth odonjo ei ot. Weche ok dhi maber, weche kethore aketha, to mana nikech ing'iyo kod wach Nyasaye. Kanisa idhi ndi, iyalo ni ndi, ipuonji ne kanisa, to ikia kanyo to onge lokruok, in aina in in cha. Onge gima nyalo dhi maber e kit ngimani nikech ing'iyo kod wach Nyasaye. Wach Nyasaye ing'iyogo pile. Onge mineno nyalo konyi e kit ngimani. Iwacho ni boseyalnwa higni mang'eny, be tinde wang'iyogo. Mago gik mwasewinjo te. Wasewinjo nyaka wazunge. Wasewinjo nyaka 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 wainde kayalo. Wasewinjo ng'ato ang'ata kayalo. Onge lokruok. Nikech ing'iyo go. Sama ok ibi ng'iyo go, mibiro kawe kaka wach Nyasaye, mibiro kawo kaka Nyasaye mawuocho wuoyo kodi. Tibiro neno ka ngimani olokre. Gik moko biro bedo kalokre e kit ngimani. Gik moko biro bedo mabeyo. Lokruok biro bedo e kit ngimani. Tibiro dwoko ne Nyasaye erokamano. Kendo ibiro pako nyingene maler. Nikech ang'e ni Nyasaye nonyalo. An kae kaka janeno mar Nyasaye ni onyalo onge matek ma ok nyale. Onge matek ma ok nyalre e nyim Nyasaye. Duto nyalore. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Janeno mara kama intie dwani mondo alame kodi. Nyasaye otime maber e kit ngimani. Kul wiyi piny kama intie mondo walam. Jehova adwokoni erokamano. Seche machalo kamagi, i Nyasaye, in Ruoth, ijawar, ijachang, ijakedo, ijagweth, ijaloyo. Adwokoni erokamano kuom jawinjo mara kaachiel kod janeno mara. Nyasach kwe, imed parogie, iritgie maber. Nyasaye, gik matek e kit ngimagi, tadwa ni mondo oyeng'ni kawuono, kendo jochiende momakogi, momako nyaka yoregi, momako nyaka nyaka utegi, momako nyaka nyithindgi, momako nyaka chwo gi mon. Aketho e nying Yesu Kristo seche machalo kamagi, to duong' kod pak mondo odogni e polo malo, nikech jachien oselo bura noloye msalaba Kalvari, nyaka sani pod oloye, oonge kod teko ewi jogeni. Amiyi duong' kendo apaki maler. Duong' odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa lamo gi ng'ato moro mapok oyudo Yesu mondo mi iyud warruok nikech samoro gik matimore e kit ngimani en nikech pok ikawo warruok mar Yesu miwuotho kod Yesu. Kanisa tidhi kendo ijalemo, miyo muma, miyo kanisa iluonge ni jalemo marwa, to ok in ng'at moyango Yesu ma Yesu nyalo timone gik mabeyo e kit ngimane. Wachni ka dhi wacho ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya, keta thuolo, ng'wonna richona duto te, marach masetimo gi keth maseketho e nyimi, ng'wonna kendo iwena. To miya Roho mari maler mondo mi otaya. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, gol nyinga e kitabu mar tho. Adwokoni erokamano e nyingino maler. Wach ni amen. Nambana en 0722 944 623 kata 0731 495 7 I mean 873 7 0731 495 873 kata 0722 944 623 en e screen ka. Ng'uono, shalom, amen.